ng'arang'ara ni thuolo mar chiwo mich ne Nyasaye. Jotend thieth manie bori ruoge mag Lamo dwaro mondo mi piny owacho tiek chulo gope mag NHIF maromo shillings bilion 6.8 kuom thuolo mar ndalo 14. Nono to gidhi chungo thieth ne jotuo mag SHA. Ma biro e kinde mar riwruok ma kuonde thieth giwegi Rufa to chungo ng'anyo margi ne jotuo mar SHA ma gitimo tok jatend piny oboke manyo chiwo yie chulo 88% mar gope NHIF ne ute thieth manigi gope matin ne milion 10. Judith Omondi ni kod ler. E juma machielo mar twak e kind piny owacho kod ute thieth mag ji giwegi, weche oridore bang' jotend ute thieth manie bwo riwruok mar Lamo dwaro mondo mi piny owacho tiek chulo gope mag NHIF maromo bilion 6.8 kuom thuolo mar ndalo 14 nono to gidhi chungo thieth ne jotuo mag SHA. The Kenya faith-based health services providers are issuing a 14 days ultimatum demanding for immediate payment of outstanding NHIF, SHA and Makel debts totaling to 10 billion. Tend riwruoge gi network kod jofwambo e boma ma Nairobi kama ne gilere ni kupogore kod gope mag NHIF bende piny owacho ni kod gope gi mag SHA maromo bilion 2.2 kendo bedo ni piny owacho yango ni biro mana chul ute thieth ma osepuodh gope gi miyo gi luoro ni gope gi nyalo lal nono. What we are seeing is that the government is not either willing to pay us for whatever reasons and put on these lengthy, I called it structured delaying process of endless checking and counter-checking and then stopping and all that. To me, that seems to be a way of delaying or even refusing to pay our claims. Jatend piny William Ruto odiochieng' manyoro ogolo report mayango ni piny owacho dhi chulo ute thieth ahinya to manie level 2, 3 kod 4 magope gi ni piny mar milion 10 ino ma omiyo riwruok mar Rufa oduoko thieth ne jotuo mag SHA. Tuendelee kupeana huduma kwa wanachama wa SHA kama ilivyokuwa hapo awali. Jambo hilo kutoka kwa rais limeweza kupokelewa vizuri na chama cha Rufa na wanachama wake, na hivyo basi tukaamua kurejelea kupeana huduma kwa wanachama wa SHA kuanzia sasa. MKL has failed to conduct reconciliation of outstanding debt. Number 2, MKL has failed to show transparency in payments. It does not remit remittance advices. Therefore, hospitals have no visibility of what is being paid or why. Kata kamano jopuonj kod obila to kumba margi pod ok bitiyo kaluwore ni okumba magitiyo godo poko chudo kaka dwarore. The time frame for this, we have been told, it should be within the next 7 days. So we believe within the next 7 days, providers should start receiving payments. And we take that as a promise by government that within the next 7 days, a lot of these providers owed less than 10 million shillings will receive payment. And this is on the back of this, we are trusting government to implement it within the next 7 days. Riwruogni omiyo piny owacho ndalo 7 mondo mi gine omenda e bengi mekgi, nono to gibiro chungo thieth kendo ne jotuo mag SHA. Judith Omondi, Ramogi TV. Ogaima dunbora mar ODM nyadichiel kendo nyonore mana kod jiwo piny owacho mondo los sekta mar thieth masani midhiero mar kuma mar thieth mar SHA okwako. Odinga olore Kisii kod Narok e telo mogik mar somo paro kuom oganda mag jokanyo mag ODM. Otimo lalruok makamagi motelo ne chiwo lendo e okang' mobiro kawo mar siasa. Walter